okonjo piny. Mboya penjo moro wuo kata maling'ling wacho ni samoro Kaonti bende nitiere kata lwetgi neno e kelo meye matimore e Kaonti ma Nairobi. Ok ang'eyo ni en ang'o manyalo miyo Kaonti nyalo bedo gi lwedo e moko mach. Ang'o ma diwach e wi wachno? Kaonti ma Nairobi ok nyal bedo gi lwedo e moko mach matimore Nairobi nikech wan mane tich mwatimo. Kaonti ondiko mondo me wageng' mach ma kaka sirikal ma wan go sani ni opogo mach kanyo diriyo. Wan gi disaster to kendo wan gi fire response teams. So these teams oketgi e yo moro ma wan gi joma puonjo ji jopiny kaka onego bene gidak gi gik manyalo kelo negi mach, masira mar mach. Wang'eyo ni mach kelo asara maduong' e ngima mar dhano. Giri miseng'iewo, odi misegero, mondo ichak kendo manyien ok en gima yot. Koro waketo jomiluongo ni DMOs, Disaster Management Officers, and Fire Rescue Services be wan gi Fire Prevention Officers. Magi jok mantiere mawaorogi kuom jopiny kaluwore gi Provincial Administration, mondo wabedoga gi barazas, mondo gipuonj jopiny gik maginyalo timo mondo gikonyre mondo wach mar mach bed ni dok piny. Erokamano mana gi kanyo iwacho ni wata wang'iyo lal ma bende mach kelo ne oganda.